Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okoni achiel kuom yore mag tego uchumi ma pacho ka en keto maino e tiyo gi mwandu manie nam midendo ni the blue economy. Kane oloso e nyasi mar sidho ayanga yiedhi mageto jolupo e kauntis 6 ka dho nam chumbi, migosi Gachagua nokoni jolupo ok osebedo ka yudo thuolo mar lupo e yo makare kaluwore gi yiedhi kaachiel kod nede manyachon mane gitiyogo. E sechego gogo, jatend migawo mar blue economy Salim Mvurya okoni finance bill ma wang' ni geto konyo jolupo e pacho ka to chutho mar piny owacho e geto duoko chien osuru mag gige lupo madonjo e pacho ka kowuok e pinje maoko. Moko kuom jotelo manoyore nyasi mar sidho ayanga yiedhigo manochiw kaka kony gi riwruog pinje manie Afrika gin kaachiel gi gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, nyawadgi ma Kilifi Gideon Mung'aro kaachiel kod mano Malamu Isa Timami. This is an important component in job creation, especially for the youth and women through skills and value chain development. This is by enhancing maritime governance through integrated and effective law enforcement. It will contribute to the regional and global security and create a favorable environment for economic development. Like for us fishermen, we are already happy that once we have a reduction of imports, then we are able to increase production here in the sea and in other areas of blue space so that we can inspire investment. So I think I needed to say this, Your Excellency, because as fishermen, we are really looking forward to the implementation of that so that we can be able to benefit more. We equally need to look at all other challenges that have been there over the past period of time and see how we can be able to convert those challenges into opportunities, to see what it is that was done by previous administrations, how we can be able